Kisumu Zakiusokoth kotenegi mano masani Maurice Muhatia okwayo jopiny mondo oneni kinde duto giketo kwe e weche motenore gi siasa kaachiel kod yiero. Kotwak e nyasi mar ika mar Mzee Thomas Onyino Ogonyo, Bishop Zakiusokoth ne omedo ni duonde e twaka mar 6 pisa kata ng'ade nywande amasani ochuo chieng' e kind jotenda siasa makaluo kendo kwayo jogo ombulu ni mondo otim yiero kaka chunygi oyango makmana ni nyaka gijiw wachno mar kwe. Kotwak gi jofwambo, jalupa chancellor mar mbalariany ma Uzima Joe Okal osiemo jotenda siasa kuom tiyo gi weche manyalo kelo pogruok e kinde oganda ahinya to mago modak e tong' mar Muhoroni gi Nandi. Ng'ami dwaro emiyiero, kisedhi kanyo ibulo ni ombulu. Kaki neno kaka Nyasaye wachoni to moloyo iteleo mar okinyi kapok idhi ombulu. Mo Nyasaye yaw wang'i go ombulu makare kendo malong'o. Wakwayo leaders mondo avoid to the best